Machigni pau tukenya kurom gajwang Robert Kipkemboi ginao mijibet joloch ngwe kinda mar Nairobi City Marathon kidieny mar yowuoyi gi nyiri ngwe mano bagi odiochieng' ma kawuono e chuny boma ma Nairobi. James Opondo miwaler. Mang'ich jong'wech oriede ndara ma Nairobi Expressway kagin kod geno achiel kende mar bedo joloch tukegi ma odonjo e higa mar 2 nyaka ne chakgi. Robert Kipkemboi nobedo jaloch manyien bang' weyo jong'wech wetene mana kodong' kilomita 6 to ng'wech rumo kendo ng'ado tol bang' ringo kuom seche 2 dakika 7 gi nyiriri 3:8. Kipkemboi ma en jaloch ng'we mag Standard Chartered Nairobi Marathon higa mar 2016 noyombo Charles Mneria mane otieko dakika 1 toke. Nilikuwa nafanya training nilikuwa napiga kiwanja mara 2 na nilikuwa najanganya na fat yote. Sasa ndio sasa nikasema nijaribu nikuja huku sasa nijaribu hii race. Ekidiny mar wakini jaloch ng'we mag Kas International Marathon higa mar 2019 Naomi Jibet noyudo loch e ng'we mag kilomita 42. Jibet noweyo jowetege e kilomita mar 25 kendo tieko ringo gi seche 2 dakika 24 gi nyiriri 2. Sharon Chelimo Arusho notieko e thuolo mar 2 ka Judith Jerubet notieko e thuolo mar 3 bang' ringo kuom seche 2 dakika 27 gi nyiriri 1. Kenye ilifanya nikaseparate niliona kuna wenye walikuwa mbele na sisi tulikuwa mbali sana nao. Nikaamua kupatisha tu, yani sikuwa najua kama naweza kuwa mshindi wa leo. Mpango ni baada ya kupata pesa, mpango utajua kenye unafanya, lakini kwa sasa huwezi pangia mpango. Maxwell Rotich mawuok e piny mar Uganda nobedo jaloch ng'we mag kilomita 21 bang' ringo kuom saa 1 dakika 1 gi nyiriri 1:8. E kidieny mar wakini Gladys Chepkirui nokawo loch. Joloch noyudo omenda maromo shillings milion 3.5. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi.